moko to wacho ni nowinjo nywak pachgi e nyinge miketo. E seche ma duol mar Governors dhi nyime kod temekruok margi mogik ne romo mar telo mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay juma manyien, sirikand kaunti ma Homa Bay bende timo ikruok margi e yore mopogore motelo ne romo ma kamano juma manyien. Kachiel kuom ikruok ma gitimo en miyo apeyni mopogore manie boma ma Homa Bay nying. Moko kuom jotelo mochako apeyni mopogore oting'o jatend piny Kenya William Ruto, jaod bura machon ma Karachuonyo mosenindo Mama Phoebe Asiyo, Gavana Gladys Wanga, seneta mokwongo ma Homa Bay Gerald Otieno Kajwang', gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awete e kind jotelo mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni chaka apeyni go eko nying biro keto yot e chenro mag wuoth e bomano. Sani ka jawuoth dwaro dhi kamoro to ong'e kuma odhiye kata direction nitiere makare. Wamor kuom county government kata gi government maduong' kuom timo mano. Mak mana ni nitiere thuondewa moko madongo mane wa expect ni nying gi okwongo tel e koka mamoko lu. Jok mane kaka owigo langi ni naparo ni nying gi owinjo bede ni kwongo chako Homa Bay ka Tom Mboya. Onge sani kaka wanyalo wacho ni ka dwa tero ng'ato kamoro ni tira dho nam, tira ka jela, tira ka bunde. Koro kaka osamiwa nying gi an aongo gi lwedo kendo aneno ka giber kabisa. Although kuonde moko to nitiere mane ok mora kaka an nitiere jogo kama dongo mano winjore gi mention mokwongo to kaneno ko ketgi koro kang'eyo ni dhi ketgi kuonde moko kaka Ugis kata kaka Sindo Gini. Ka jopiny moko to wacho ni pach jopiny ne ok okaw e kinde mane sirikand kaunti dwa chako chenro mar miyo apeyni go eko nying ka gikoni nitie thuondi kata jotelo moko e kaunti ni ma winjore be ni nyingegi iketo e apeyni go. Odhiambo Mbai nonego bed gi street Homa Bay ka nikech mago jok manokedo matek ni devolution kendo notho marach. Namba 2, sama ni ichako streets gi nying nonego bed timo public participation nikech king'iyo nitie kuonde moko mokete e nyingegi moko winjore kaka kama koro chung'ani ka iluongo ni Dr. William Ruto Street. Ka ok onego bed Dr. William Ruto Street onego bed chako Bull State Lodge kocha kata wang'ayo mochiko Homa Bay High School ka onego ket Tom Mboya Street to noko kaw paro. Kata kamano nitie jotelo ma nyingegi ne oketi to bang'e joma ok ong'e ne odhi opudho gi oko. Kuom ranyisi apaya ni ne ochaki nying mane en jaod bura machon ma Kasipul mosenindo Ng'ondo Were, kata kamano ne opudhe oko kod joma ok ong'e kendo nyaka sani pok odwoke. Ng'ondo Were nok onego chaka achievement mar Ng'ondo Were Homa Bay County ka pok waneno. Wan gi jaduong' manokelo town ni miluongo ni Homa Bay Town, miluongo ni Samuel Odoyo, Ogoma Wanga, ne gin chife mokwongo Homa Bay ka. To wayudo ni gin ok ochagi kata street achiel, to wayudo ka moko ochak ka moko winjo bedi kaka mar Ong'ondo Were ok onego bed ka nikech Ong'ondo Were notimo Homa Bay ka ok waneno malong'o. Maneja Muspal ma Homa Bay Sigara Gumba okwedo weche ma jopiny wacho ni pach jopiny ne ok okaw kichako apeyni go eko nying ka ok nitie komiti mane ochuogi mano kawo pach jopiny e chenro no. Board marwa ne approve e chik to pach jopiny bende noket duonde mopogore opogore ma jopiny nyalo wuoye oko kanyo kapok nyocha otim naming ni jopiny giwegi ne lieko nyaka e WhatsApp groups, ne gilieko gi nyaka e duonde mag kikao kuonde ma gintiere go. Koro kuonde go to uchako yudo ni to ere ma jopiny prefer ahinya ema koro kelo naming mag jok ma koro ket sani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete chendo mar oimere ne ote mopogore opogore joma bende nena achiel kachiel to ne luwo tugo mar Kenya kod Angola. Erokamano Steve Gombe wacho ni Chieng' Emmanuel aneni makare gwenge mag Nyanza ka mor gi gik ma tim mar Kenya timo e chan ni weche manyien choponwa gi sani timo mos ne jogo mowito ngimagi e masira mar ndege ka achiel kod mago mowito ngimagi gwenge mag Naivasha. Erokamano Steve Gombe kuom ote machal kamano. Wini kanie gwenge mag Siaya wacho ni Chieng' Emmanuel ni yo makare puoch gi pak ne tim mar Harambee Stars mane rwadhwa masani wapako. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Collins Sewe jadolo wacho ni Chieng' Emmanuel aneni heyo makare ntiere gwenge mag Bondo. Otimo mos ne jogo mowito ngimagi e masira mar apaya ma Naivasha ka achiel kod mago mowito ngimagi en bende masira mar ndege. Nowacho ni weche motenore kod luongo nying wang' apaya mopogore opogore nyinge en mana mako dhok. Kata kamano
nonego gimi jopiny thuolo mar mondo mi ne gi wach pachgi e weche ma chal kamano gi ji mopogore opogore maneno ka indiero kamano. Bishop Paul Ogembo wacho ni Ching Manuel aneni makare ka ntiere chuny bomane ma Nairobi, wacho norwaka e alam moro ma gibro bago Kisumu Holo Kadawa. Erokamano Bishop Paul Ogembo e kind tarik 13 nyaka 17 dwe ni. Wacho ni mano convention margi mar kanisa ma Full Gospel Evangelistic Ministry. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Bishop Paul Ogembo obedo thuolo mar mondo wachop Kisumu Holo Kadawa nyakwaro mga jwang kikidhi mabor wakawiyo mathin pod wantiere kod mathoth. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Don't miss out. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Sigand Oguda OTC, Jabenga Matuklu. Ticha Beach, Chakre Sari Okinyi, kod Ngeso Sabicho Nyango. Sauti na ne pek kabisa. Wacho ni ngano donde pek manaka gari maru OTC. Koro kai kuma ne nying mar Oguda OTC wuki. Ramogi TV, gi Solomon Atito Kafaya, Kick by. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Piny owacho singo mar jiwo ji duto e chenro mag udi mane ogi yot megero pachoka mag yangirmo mar udi mane ogi yot mane bagi boma Kisumu. Chenro tingo mago mag tije kanyakla kod neno jo Kenya yudo utegi machiegni kodgi. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Jotelogo kane loso kanotelnegi kod jatend migao mar weche ute kod bombe ma pachoka
Alice Waume ne giyango ni thor wach mar romono en kelo ute manengogi yot machiegni gi japiny kod neno ni utego obedo manyalo konyo oganda kuom kinde malach. You know, we already have a housing levy act law. We have regulations now in place. We have county governments coordinating some of those activities and working with us. And therefore, this basically is to see what other products through financing can be developed to support the work. Eten migao no yango ni piny owacho chano gero ute gana 200 iga ka iga, cheno mabiro dwaro omenda maromo bilion 400 e ikomenda ka ikomenda. The construction is costing around 2 million shillings on average. So 2 million shillings times 200,000 units gives us 400,000 billion Kenya shillings. And I'm collecting through the levy 80 billion Kenya shillings. So you have about 320 or 340 billion. So the gap is there. It's an opportunity. And that's what's part of the conversation. And I hope by end of this 2 days, we shall also have solutions to some of that gap. No jiwari uroge magsaga. Joket mwandu kod kembe madito mondo konye dino fuok mantie e chopo lek mag tieko kuonde dak mayuto jine piny. The regulation allows us to look for funding from every Kenyan who has an income, including the mama mboga, mama kiosk, the farmer, and they are also open to purchasing the homes. So I think it is something going forward we'll be able to achieve. Korka kore, Governor Kisumu Anyang' Nyong'o to ne ogolo siem e wi kethruok mar alwora e kinde gedo ka odwaro mondo oket chik mabiro konyo e rito alwora e kinde gero ute manengogi yot. We in the counties must think of what material are we going to use for affordable housing. To what extent is the mining of stones and rocks and so on viable in terms of environmental protection? And of course, we will have all kinds of partners coming up, individuals, and the minister have said. But let's think affordable housing in our own environment. Ewi mano ne okwayo ute fwambo mondo okonye yawo pach jopiny kotenore kod weche ute manengogi yot. Awareness needs to be created, and I think you people in the media, the television is an effective media pathway. The radio is also very effective. I'm sure you are here. Please talk about this. Jokanyo sekta mar gedo bende no yango sir margi ne johala kod oganda mayuto gini piny ka gikwedo weche to muko gi amuka ahoyaye e kinde gedo makamagi. We're very concerned about the informal sector, and it's not good when we go about destroying their properties, their small businesses. We can only support them by protecting them so that they can contribute to the national kitty to afford a house. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ramogi tok report motinore kod masira mane otimore mano ka ji auchiel owito ngimagi kar dak mamuyo ke chuny bomani ma Nairobi. Amref Gesani chiwo twak owinjo achiel kachiel gima giwacho kaluwore ndegeno ne en mar kambino. This is really our first accident. It's been tragic. You can see a lot of our staff are here today. And it's very painful to lose our crew who were in that aircraft. Of course, they're on a mission to save a life. And we have many questions. But yeah, let's not do any speculations. We have authorities that will investigate this. Kenya Civil Aviation Authority, Ministry of Transport, they have qualified aircraft accident investigators, and already they are at sites collecting debris and parts and all that. And one appeal I'd like to make is members of the communities whose debris might have landed on their spaces, please don't keep this. We need them for the investigation. We need them to piece together what happened. So please, the media, help us to reach the members of the community. If anyone picked up something from the site, bring it back, because all this is going to be very important for the investigation, and we need to know what happened. Thank you. Allow me to ask. I wanted to ask about the crew.
Koromogi mano en twak me oket kod jofwambo gi kambi mar Amref. Winjo ka kwayo jopiny kanyo ni poni ni kwanyo chakla mora mora mar ndege mane olwar kendo idhi godo e odi kata kamoro kiyie teduoki nikech gibotiyo godo e weche mag nonro mabro konyo gi ng'eyo gima nyalo bedo no kelo masira ma chal kama moweyo kaji auchiel owito ngimagi. En masira motimore kamoro ni Mwihoko mano kar dak e bomani ma Nairobi. Ka wadhi nyime kaka pile chieng' tich ang'wen wakelo ni ga sigana e Koromogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo magin kanye kawuono wakelo ni sigana mar Senior Chief Baraza Odenge. Odenge ne en ruoth ma Migori Suna mane otayo piny e lwet e kinde loch wasungu. Kende kinde no ne ogik omako Ndeto Mesia Melkio Baba e god Kweru e Suna. Walter Nyambaga nigi mathoth. E gwenge mag Suna West e Nyamile County ma Migori, wanie limbe mar yudo sigand ruoth mane ombe olake pinje kaluwore kod tije. Zerubabel Baraza Odenge. E higa mar 1921, Barasa ne onyuol kendo chako sombe sikul Mahore e kendo sudo nyaka Nyamome e kilas 4 nyaka 7. Around 1927 nochako sikul kamoro ni Ore, SDA school. Mokalo niluongo ni sector 1 gitu Nyamome primary school. Ochako grade 4. Kogik 7 gitimo penj moro kanyo mane itimo chon. Odhi otimo course mar veterinary Kabete. No train kaka veterinary assistant. Baraza Odenge ne yudo tich kaka karan e kod migawo mar pur. E kata kamano ne giloso apaya mawuok Migori kochomo Miuru Bay. Ondike gi jo roads ne loso parapara madhi Miuru ni. Obedo clerk mar roads. Otiyo kanyo about 2 years. Kaeto ondike gi veterinary. Iluongo ni Department of Ministry of Agriculture. Yes. Veterinary was a department within Ministry of Agriculture. Koro otiyo veterinary igno chiko as a veterinary assistant. Veterinary officer mar South Nyanza. By then Nyanza South noriwo Kisii nyaka Kerecho nyaka Bomet nyaka koni iluongo ni Southern Nyanza. Baraza ne owinjo ni nitiere thuolo moro mar bedo chief to joma ne osomo ema ne idwaro. Omiyo ne oro kwayo. Chief mane tiyo Suna nogole tich. Kaeto en be as a veterinary officer no apply. He wanted to become a chief. No apply. Loch wa beberu 1955. Mane pok oyudo loch. Loch mar on Her Majesty the Queen Elizabeth. Kanyakla kod jok mamoko ne odadhoge Kisii kendo yudo thuolono. Ka gitimo interview ne gitimo ji 9. Interview panel mar interview ne nitie only one African. Chakre saa 3 ka gik saa 6 interview rumo. Bwana wuok gi nying ji adi. Bwana owuok gi ji 4 wacho ni Josuna. Watimo interview to ji 4 gi mokalo interview. Koro mora kuomgi ka dang' waket chief uyiego ni ndio bwana ji oyie ni Bas kutoka leo chief mar Suna en Zerubabel Baraza Odenge. That's how he got it. To ere kaka Zerubabel Baraza Odenge ne otayo piny ahinya to kaido mak ng'ato moketho. History nitie mar tich. Jaduong' Baraza kanotiyo nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. Kech en tich mar yalo kes. Kes nyaka dhi ni ng'ato neno no jaloch. Obviously ng'amo neno ni oloye cha samoro ok onyal bedo kod gimoro ahinya. Lakini mwatemo en ni mondo wabed fair kabisa. Kech tijwa en tich mar kelo thek. Ne en gi askeche 4. Askari mane gi bonde. TP, Tribal Police. Ingini chon niluongo kapok gibedo APs. Before Barasa became a chief, Suna ka ne ok nyal oro kata kaka koro ma chief, ne ok nyal oro askeche ne odhi omak ng'ato. Onge ng'ama ne yie ni mako. En alweny
ka ok oringo yombo uto en lweny manyaka wiye nyabuore ne mane oboyo josuna nene ka nong'e amen koore rodhi omak jaduong'ni to odhi adhiya to oketo bunde piny to omaki gamen mogoyi piny mogoyi pingo koro kobiro kawo bunde koro koteri ka chieng'. Wapenjo teko mane ruoth ni godo e kinde mag yalo buche. To ne en chief maber, gir masoya to ne ok odwar, ne ok ocham. Kikelo nene itimo gima rach tikelo masoya, man to riembi dwa matwi, ok omul gi wete. Ne ok omul. En omulo gima ler, mikelo ne maler. Mondo ochwaki. Mano to in motwi. Ne gi jodongo makonyo e yalo bura. Every Monday ne nitie barasa. Ka bura mano oyud ka inyalo teri kata kot. Chief nyalo ndika ni twe na ng'ano dweche 6 titweyi. Nikech chief was also like a judge. Judges ma Suba Korea, that the traditional court mane wan go kan iluongo ni Suba and Korea court. Ko ni twe ng'ano igna dweche 6. To judges makacha Migore Mukael to gi Oyugi Ethron. To gi Muganda Jamiuru, mage mane traditional court gi Murumbi Jakoria, ne gin 4 judges. Wan gi sani ok wati gi agoko machon kaka nasewacho, to ka ng'ato nitie modwaro mondo bi mondo wawuo kode kata watim nonro to waoro ne wach mondo bi, wandiko barua mondo bi. To ka en masire ma katiba wacho ni criminal case, to watiyo gi police wan go, wadhi to wanyisogi ni nitie ng'at ma kama e area marito ma gi our capacity ok wanyal chopo kuome mondo wayud konyruok. Koro wadhi gi police. E kinde moro ne oganda moko ne okonore e lemo e wi got magod kwero. Baraza ne omako jatendgi me kindego ne en Mesias Baba Ondeto Melkio Kobimbo. Ka lejo chakore 1964, kochakore Gineka, Kalbareka. Ondeto kapok odhi e got, nodak dala moro Kanikumai, just across the river, the valley here. Koro kodhi kucho, to the first disciple, jok mane okwongo convert, machalo jaduong' moro ne Kanikobe. Koro gidhi e got, gichiwo pesa, mwandu gi te, ni mwandu mag piny ok dwar. Moko uso nyaka dhogegi, koro gidhi gidak e got kucho. To ne gidak anda bere ginene condition ma ok ber. Kae to tuo moro ma nundu nobiro. Nonego ji kanyo. Koro meanwhile, sama ji thono, kacha be got, moko idhi ika ikunyo mathin e kidi to iumo to ndiegi be kabiro gotieno to elo. Koro it was a desperate situation. Koro wach nodhi nyaka ka DC nochiwo order ni jok matuo makuno nyaka dhi golgi gi thuon matergi hospital. That's how the chief was involved, because he was the chief of the area. No mak ji kuno matuo moyudo ka tuo itero nyaka mater nyaka hospital by force. Ne oken meko mayo kendo gin ji mang'eny. To gin dongruok mage ma senior chief ne okelo. Kaka yewni nitie yaw Mabondo, nitie yaw ma Nyamome, Mubachi, nitie yaw ma Ndonyo, sikunde bende Sagero bende chak ndalo motiyo. Abwao bende chak ndalo motiyo. Mago skunde manyalo paro, Magongo bende, Magongo school, Magongo Gribe. Tije motimo mang'eny ma pod ji paro sani ne agriculture ka. No introduce rice farming. O introduce, no dwaro ni mondo livestock bende kaka ja veterinary mondo o improve. No gero cattle dips. No gero yewni, dams, madhok nyalo modhi. Ogero dams. Okelo cross bull mar Saiwal, oketo location ma ka ng'ato nigi dhiang' manyalo madhako madwa gine to tero kanyo. Gima kano introduce mchele, josuna kano puro mchele ma in fact mchele mano create emano kelo gima wanyalo luongo ni the middle class masuna ka joma ne puro mchele, they became rich. Embaka wapenjo weche mag kuo mag jamni e suna mane otimonewa. Kuo mag jamni no chakore
Sunaka 1940s. Around 1950 to 52. To nomedore saidi. Ocharo nomi mandate manokwongo miye maduong'. Nyaka one kaka kuo mar dhok rume Sunaka. Jaduong' ni no biro dak e kanisa mar SDA. Damadala wa ne en kanisa. Ko adala gi piny kae Kodenge. To biro dak e kanisa nopuonjo nyithindo kanisa kae. Kaka Sunday school en nopuonjo ji. Ma bang'e kuma nodake no, ot manodake no, emochweyo bedo kaka dalane. Min utene poe kaka ruoth, mane ohero nyithinde, to kendo chunye ne ler mokalo. Otho makogoya, ok nogo dhako. Nohero mon matek. Duonde to ne ber, nong'e yalo. To kang'e gik manowacho nikech nodhi owuoyo oko. Nokochiem kende. Nyathine ka nosechako wuoth karomo gi ma ok chiem gi mine, ochiemo kodgi. Kendo choko gi me ot. Nyithindo moko ne kata mabedo piny oketo piny, to madongo chiemo gi e mesa. Ok chiem gi mine. Osiepe ne to yuoro gi chia ahinya. Kabiro nene, ji dhi neno chief. Isembo mana chiaye. Nober, norwako jomodhier. Ne en gi kayuote moko ne chuogi osenindo. Kobiro ka, aneno koringo biro kuome, omiyo gi nyotunglo moro gidoko. E gima naneno kober ahinya. Ko obiro gi welo, chief kobiro gi welo, wane joma ne mako chiaye mokonwa ne yeng. Wayang'o ma watedi mochieo gi wendego. Gima koro sirikal nyalo miyowa, wan to koro ing'e ni iwa mwathogo, koro konywa mana gi sendi, ema wakonyorego. Onge gima chielo madang' nomiwa. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthuni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koero, thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' war gi Joseph Mekale, moduon mabeyo. Wuoth mar M-Pesa sokoni ochiegni chopo e giko kaka wuono nyasi no masidho higni 18 mar M-Pesa nochopo e gwenge ma Kayole, Mwiki kod Githurai. Kambi mar Safaricom koriwore kod kambi mar fwambo mar All Media Services e pango wuodhni gisebedo ka gitime kuom dwe achiel mangima gi paro mar goyo ne joma tiyo gi Safaricom erokamano e gwenge mopogore opogore. Joisolomi oler. E ndalo 29 mosekalo, wuoth mar M-Pesa sokoni osebedo kakale gwenge mopogore opogore pachoka mar lando wach mathuon mar M-Pesa sokoni. Kawuono wuodhno nochopo e kuonde dak mar Kayole, Mwiki kod Githurai, kendo Safaricom nokawo thuolono mar goyo ne joma tiyo kod chenro gi erokamano ka gichiwo mich mopogore. Nobody is going to be left behind. On Sunday, we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so much to offer. Na tuna invite my youths wote tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses. Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi. Imetusave hapo pa ku-reverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei. Hatuogopi kuinvest in our business. Julendo Nyakalondo mar Citizen kod Ramogi FM nomedo lando weche mag M-Pesa ka Safaricom medo mor gi oganda maromo milion 50 pachoka. Kwa upande mmoja, Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya M-Pesa wanaweza kukutana na wateja wao na pia vile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18. Wuoth mar M-Pesa igeno ni biro chopo giko kiny ka gilimo Country Bus, Rongai, Kiserian kod Ngong. Joyce Olo, Ramogi TV. Nyakwara Mogi, wadhi eyo matin ka waduogo weche mag tuke. The August
school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama, we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari, D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Pod wantiere kod mor kotenore kod iwacho ni draw ma Harambee Stars yudo kod tim mar Angola 1-1 kato bedo ni ne omi jatugo mar tim mar Harambee Stars red card marakwar dakika ma 27 yawuoyi kata yawuot Ben McCarthy timo duto maginyalo kendo wuok amodhi mar goal 1-1 gi Angola.